En kinde nendo mabende wadwaro ni mondo wachier kanisa wa. Kanisa ni ochodhi e checking to nyaka ne jatelo wach ni kanisa oyiene ji 100 mondo donji. Wan bende wawacho ni hekalu ok onyal weyo ne hekalu nende ma ok wanyal yudo gimoro. Wadwaro ni wachier kanisa wa mabende nyocha nitiere yweyo. Kanisa mowinjore bed ni watime checking ma serious kaka wajachimoga pile ka pile. Wadwaro ni watim ni checking. Kanisa wa niendi chike pok waloko. Chike mane watiyo godo dwe mokalo. Pod wanyalo mana tiyo kodgi. Pod gichiyo. Chik namba 1 nang'o? Chik mowacho namba 1 ni ki kanisa ka javan en cardinal yani jaote ma ka ti par mora mora ma in godo to nyaka kal kuomwa manyiso ni nyaka kuongi kal kuom javan e kidonyo kuma mano chik namba 1. Chik namba 2 penjo mupenji eme duoki roko sikoni gima timore kuomi keke penge. Chik namba 2 mama to koro men magi chike makoro ng'eni yo kelo manyien nyaka sanitize koki donje kanisa Nyaka timo sanitize koki donje kanisa kaito kisi sanitize ofuku nyaka bed gi gimoro okwacham kidi ofuku nyaka bed gi gimoro man bi ka koro waneno ka wan bende to kineno ko kidwa golo sadaka kara idhi yene ba malo kwanye gi malo idhi yene dir malo tim checking kine odi chik monya kwang'e ni to nyarombo modonjo ni tiyo tich mane to gosipimi corona gosipimi corona mago chike makoro onyo waloko kalure kod donjo mar COVID-19 athung'a ni mar 19 ni umiyo usani waloko chike to ka beni nustetedo kamoro kata beni poki kendo wadwa nwang'iyo lamo waoro lamo kwang'e ng'amoro ne lamo ok wadwa miyo lamo assumption ni watia gi wiwa kata kisebolo lo beda thuolo tiwacho ni arano timna checking nasetemo karungu notama atemo kadembe notama koro siana adwa dhi teme yo siaya wamako lamo makichopo kuro redo ka lamo osedonjo kodi kanyo ine mowinji weche bedo mayot kausimo koro adwa ni mondo samoro mora me ywana tol kaendi chike ma jadolo ketogo nyaka iluri godo idonjo tiwacho na se sanitize okitimo ni checking ano lazima yo se sanitize an gi mask an gi mask asedwa kabugro ma sirikal ndiko moko ma chalo mag